Thieth kanyakla kod MCS obago romo masumore paro ewi kaka inyalo ket e chik makare matayo chenro mabiro miyo pek tuoche mosebedo kojwang' e pacho ka medo landore. Millicent Adhiambo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumo. Millicent, inyalo nyisowa ni to chenro no timore kama nade kata romo no to gin ang'o giri mowachi manyalo konyo e chopo dwaro margi? Erokamano ahinya Milton, achiel kachiel kwa Kisumu kuma jokanyo e sekta mar thieth kamoting'o jotelo mawuok e counties ma Kaluo, mano Migori, Homa Bay, Siaya kod Kisumu koromo kaendi kanyakla kod MCAs mondo mi gisumre paro ewi kaka ginyalo miyo pek kata keto chenro kata chike manyalo tayo kaka inyal ked kod tuoche mabende osebed ka ojwang' e aluora mekwa mabende dholiech dendo ni neglected tropical diseases. Abro dhi irgi achiel kachiel mondo gilerwa ni tang'o miyo gin ka odiochieng' ma kawuono to tuoche gi eki ka dani moro nitie dala dwa ng'eyo ni gin mage, gileronwa ni to gin mage to ere kaka ginyalo kedo kodgi to ere oganda bende nyalo ritore mondo mi ogeng' tuoche ma kamage machiegni ahinya. Abo chako kodi mondo ilerwa ni to kawuono ang'o miuromo e magawa mar Royal Suites kaendi to ang'o mutwake maduong' kotenore kod weche mag ng'iyo tuoche mosejwang' e aluora mekwa? Erokamano kabisa, an iluonga ni Fredrick Olwach, Director mochung' ne weche mag thieth kod ler mar aluora e Kisumu County. Odiochieng' ma kawuono ni wang'iyo wach mag tuoche ma owacho ni tuoche mojwang'i kata neglected tropical diseases. Magi tuoche mosebedo ka nitie to ok ng'igi gi wang' maber ahinya kata ok dewgi, koro iyudo ka ok oket pesa mani kare mar neno ni thieth margi otim maber. Iyudo ka gin tuoche kaka sani wan gi moko kaka rabies, mago tuo ma kaponi kata guok okai to iyudo wan gi tuoche mag guonyo kaka scabies kata kalanga ginigo. Wan gi tuoche mopogore opogore kaka leishmaniasis kata elephantiasis ma king'iyo tineno ka tinde ji kuot kamano kamano. Koro omiyo odiochieng' ma kawuono ni wan kamoro achiel counties Kisumu, Homa Bay, Migori kod Siaya ka wan kamoro achiel executive kod jogo matiye county assembly tiende ni members ma county assembly kwang'iyo ni to wasumo paro kendo waneno ni to wanyalo manyo resources kata pesa mwaketo go chenro makare. Odiochieng' makono ni bende wan kod work plan kata chenro mani kare mar neno ni tuoche gi ong'iwi kendo oming'i e dewo wang' maber mondo mi waneno ni ji kata jogo manigi tuoche gi oyudo thieth makare mondo gibende gidag ngima maber kaka joma moko. Erokamano ahinya. Kaka jalno ma bende owuok e ofis mamalo mar Director General Laktar Patrick Amoth, inyalo mana lero ne jopiny ni to kanulaloru kod daktari kata ote morigo kain kotenore kod chenro mowinjo ket kare mar kedo gi tuoche gi gin mage? Erokamano, mokwongo iluonga ni Dr. Hezron Omolo, achung' ne rang'iny mar lony mag jotije kod jotije te e bad migawo mar sirkal mamalo mar Ministry of Health. Wabiro ka mondo wapar ne ogandawa modak e dho nam Lolwe kwang'iyo Migori County, Kisumu County nyaka Siaya mondo wapar ne nitie tuoche moko mosebedo ga kojwang' kendo wabiro mondo wachiw plan kata chenro mar keyo plan mane waseloso mochakre gi higa 2023 madhi nyaka higa 2027. To ma en mana mondo wapar ni tuoche gi pod nitie, bedo nosejwang'gi to pod gintie kodwa. Ka gintie kodwa onego bed ni nitiere chenro mar keto omenda mondo yud kaka konyo mondo wagolgi mondo kik giduog kendo e gwengewa kata e community wa kata kuonde mwadakie. Mano momiyo koro wabiro mondo wasumre paro gi members mag county assembly mawuok aluoka, directors mochung' ne migawo mag thieth mawuok aluoka, kendo mondo wamigi chenro ma wan go kaka sirkal mamalo kaluwore gi tuoche ma nitie ma osebedo ga kojwang'. Tuoche gi ging'eny kendo achiel kuom gi en tuoche kaka dhoho miluongo ni leprosy gi dho ngere, nitie tuoche moko kaka guonyo miluongo ni scabies, nitie tuoche moko kaka
kaka njofla miluongo ni worms, nitie moko kaka mineme miluongo ni jiggers mosebedo ka nitie kuondo e kindwa ka kuom ndalo mathoth, to nitie moko ma pod biro manyien. Koro onego bedni ka pod gintie e kindwa, ka pod gintie e gwengewa, to waketo pesa, waketo omenda moro matin mondo wagol gigo kik giduog kendo. Emomiyo wabiro wakwa jo komiti mag mochung' ne omenda e counties wa, mondo wakwa jo MCS mochung' ne budget e county wa, mondo chok omenda oket kamoro achiel mondo wagore gi tuoche gi kendo watiek gi e gwengewa mag Kaluo. Erokamano ahinya. Kaka jotelo mag counties, ubiro miya kwan kata atamalo kata statistic ma usekawo e gwenge koting'o kod tuoche ma kamagi, kaka in Kisumu chalo nade? Erokamano ahinya. Iluonga ni Mheshimiwa Tobias Okelo Martin, Migori County representing Kakarao Ward, and jakom mar health e County Assembly. Wamor ahinya odiochieng' ma kawuono ka wabiro ka daktechewa mag weche mag ler, weche mag thieth nyalo fwenyo gigo ma osebedo ka olal e kindwa, kaka tuoche ma osebedo ka hinyowa, to samoro gipondo kuomwa ok wang'egi nikech jogo ma gichamo ahinya gin dala. Omiyo kawuono ka wabiro kendo wafwenyo ni nitie tuoche ma opondo, kendo gidwarone mondo mi kaka sirikal oket pesa, then ka giseketo pesa to wan kaka assembly wane ka wanyalo konyogi mondo mi wapuodhnegi pesagi mondo pesagi oduog chien kuom jogewa mondo mi othiedh jogewa mondo jogewa oyud thieth. Wan kod mine madongo, wan kod nyithindwa ma ok ong'eyo gima gitimo, to mak mana ka ofwenye sani ka koro osefwenya gi jotendwa ma koro waneno sani gi, wamor ahinya nikech wabiro dok chien kendo wambe wadhi lando, then sa asaya ma osepange kendo osekete kind kaluwore gi sirikandwa, wabiro kale mondo mi jogewa oyud thieth, mondo tuoche manopondo kuomwago orum chuth kaka osekete ne ba higa 2027 onego bed ni watieke chuth. Erokamano ahinya. Machiegni. Erokamano. Anya wacho ni kaka jakom mar budget gi pogo pesa e County Assembly mar Kisumu, awacho na yie gi weche mowacho ka mag tuoche mojwangi, nikech kaka jaod bura maya kendo e boma mar Kondele ma boting'o dhano mang'eny man gi mapato mapiny, to wayudo ni tuoche gi samoro kata mana dhier ema be ng'eny gi kelo gi, nikech sama koro ionge mapato maber to samoro environment mari be koro chuni ni dak kama rach, samoro kama onge cho, samoro kama pi drainage onge maber. Omiyo wawacho ni kaka jakom mar budget mar Kisumu County, koa wariwore kamoro achiel gi jo health, wadwa manyo omenda, kendo awacho ni sama wadhi loso budget manyien wadhi loso, wadhi chako wuotho kodgi to watimo public participation, nikech nyaka information gi data mwadwaro kaka county gimiyowa kaka kawuono, kendo awacho ni wabiro make sure, nikech health ema wayudo pesa mang'eny kabisa sana sana County Assembly mar Kisumu, but pod ok nyal mono wamedo pesa matin mar mondo watiek tuoche kata mondo wagore gi tuoche mojwang' ei Kisumu kata ei Kenya ka. Erokamano. Inyamiyo mana Homabay mana mapiyo. Gi nyinge iluongo ni Dr. Gordon Okomo, an County Director mar Homabay. To anyalo wacho ni ei Homabay e tuoche mojwangi wasetimo gimoro ni granular mapping, manyiso ni wang'e kuma tuoche gi nitiere mopogore opogore, ma sama watimo kata budgeting kata watimo intervention mora mora to wang'e ni kama mineme ng'enye, wang'e kuma schistosomiasis nitie, kuma gik moko mopogore kaka guonyo. But gima dawach maduong' ni in as much as watemo kaka sirikal, wamba okwa ni mondo jopiny bi okaw patik mondo at least arita ler mar alwora, mondo ng'e ne choche kaka wadak, nikech guonyo en gima ng'ato nyalo geng'o, mineme en gima ng'ato nyalo geng'o, to gik moko kata schistosomiasis en gima nyalo ng'e kidak maber. Sanitation is very key, unless it's all of us responsibility even at household level. Thank you. Thank you so much. My name is Mebo Chanzu, Chief Officer Public Health and Sanitation. Mine is just to request all of us to join together as stakeholders and put resources for sanitation and hygiene together so that this can be dealt with as one. So we are glad that we have statistics. We know where our counties have the big burden. And from here, we are going to look at strategies on how to reach these areas so that we can reduce this
disease conditions that are affecting our people. So we are urging all of us as stakeholders to come together. Let us do the small doable actions that we used to do during COVID-19, like hand washing. Let us make hand washing as a habit, and let us make use of the toilets that we've built. Thank you so much. Thank you. Kawatieko. Erokamano kawatieko adwa wacho nyinga en Seth Okumu MCA Maiseme. Gimoro kendo migombo ne watim e yor mar geng'o tuoche mosebed kojwang'gi ni kaka wan jotelo wawuoth ka walando ne ji gigo monego bed ni gitimo mondo gikony jopiny geng'o tuochegi. Then mogik idwa ni ka nitie chik moro amora ma assemblies onego bed ni loso mondo kony e weche addressing issues mag tuochegi mosebed kojwang'gi, then kaka assemblies mantiere kaendi 4 gi wa move with speed mondo walos chike machal kamano mondo konywa mondo tuoche mosebed ka hinyo jowagi mondo bed ni gin gigo manyalo rumo chutho e counties wagi. Erokamano. Mana kamano Milton, kionge penjo moro amora, mano e kaka romo mar neno ni omi pek weche mag tuoche mosejwang' e gwenge mondo ne kaka inyalo ked kodgi mondo otiek gi chuth. Dhi ka bende romo no pok orumo, pod wadwa ni wawuogi mathoth e seche mag watieko mondo ka ang' ochopo e seche mag ang'ich welo kod oimore to wakelnu weche motimore kaendi kata mago mwayago kaendi gi kukogi mondo wang'e ni to bang' romo ni ere kaka gise go okang' to gin weche mage magiwuogo bende gidhi kete tim mondo gine ni weche ma owuok kaendi okonyo jogweng' magiwe chien. Ka kamano kionge penjo adwoko ni mondo idhi nyime kod weche mamedo tuche mesawa mar ke weche Ramogi TV. Milton, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kowuok Kisumu kuom report ma jaber ma kamano. En thuolo